to sukari dir nyathi to nyathi nyalo golo insulin mang'eny koro mare dhi piny. Ka insulin nidhi, ka sukari nidhi piny to nyathi be nyalo inyo. Kendo kin gi tuo mar sukari no to nyalo inyo nyirode ni, nyalo inyo adundo. Koro en important ni ong'i gigo kapok ibedo gi ich, koro koso ka in gi ich ting'iyo gigo to wa hakikisha ni gigo timo tich maber mondo ibed gi nyathi. Ma kaponono ni samoro oyud kata ifwenyo nitiere kod tuo mar skari kapok imako ich to nitiere kaka ibro wuoth kodi gi daktari mondo mi ijni kik obed kod rochruok kata hinyruok nikech tuo mar sukari ni. Nyaking'ika chiemo mondo chiemo maber nikech kata shida mar sukari no nyalo duogo ka isebedo matimo. Tuo mar sukari wacho ni ringo ga gi tuo mar pressure. Mulna ma kod mini mantiere kod ich. Kod chandruok monyalo kelo. Ntie shida mar pressure, ntie shida mar pressure ma in go kapok iyudo ich, kato ntie shida mar pressure mi yudo ka in gi ich. Ka in gi shida mar pressure kapok iyudo ich, to nyalo miyo ni ibed gi shida mar pressure ki yudo ich. Shida mar pressure ki yudo ich bedo problem maduong nikech yedhe mitiyo godo nyaka loki. Koro kin gi shida mar pressure to iyudo ni in gi ich, nyaki dhi ir laktar, koso kidwaro yudo ich tidhi laktar mondo lokni yedhe go. Koro bedo safe kata kitiyo kodgi ka in gi ich. Kendo ok chand nyathi, kendo ok chand kaka nyathi bedo. Kato en important mondo wang'iga pressure nino. Nyalo ketho ni nyirode, nyalo ketho ni obongo nikech nyalo bleed, nyalo ketho ni adundo. Koro en important ni ipim ga pressure no, ikaw yedhe ni kendo idhi e clinic regularly. To seche manga mami nitiere kod pressure to omako ich, chandruok mane manyalo bedo kuom nyathi nikech kuom mama nyiso ni nyarogno nyalo kethore, gik mang'eny nyalo kethore e dend ng'ama miyo, to kuom nyathi chandruok mane ma pressure mamalo kuom miyo ma nyathi nyalo yudo? Okay, kin gi nyathi to nyathi onego dongi at a certain rate. Koro kin gi shida mar pressure no to nitie gimiluongo ni placenta mamiyo nyathi biero. Koro gino nyalo inyore kato ok mi nyathi nutrients moromo. Koro nyathi ok bed maduong' moingore, kendo pi nyathi nyalo rem. Gimomako nyathi placenta no nyalo wuok nikech pressure kodhi malo mang'eny. Kendo pressure be nyalo inyi, nyalo inyo chunyi, nyalo inyo obongo nikech nyalo bleed nikech mago. Mano en chenro mane wasebedo godo nyakwara Mugia Jwanga. Ponono ni in ng'ama miyo to ipek chandruoge ma inyalo yudo kaka tuo mar pressure, gimo nyalo kelo ni seche ma biero wuok, tiende ni kaka nyathi dwa yudo chiemo kata kako dwa yudo muya maler, oxygen nyalo bedo matek mokalo nyalo kelo ne chandruok. To daktari opimonwa ni kata bende remo nyalo wuok kuonde mopogore opogore nikech pressure cha odhi mobet mang'eny mokalo. Chandruok mane kendo mamine mapek nyalo bedo godo kata midhiero kopogore kod diabetes, tuo mar sukari, tuo mar pressure, waneno kacha ka en nyathi achiel, gin rude kata gin nyithindo adek. Iwacho kacha ni hormones wuok mang'eny mokalo, manyiso ni del gi gik mang'eny mopogore opogore. Koro kin gi rude or nyithindo mang'eny to nyalo bedo ni yudo hormones go kendo nyalo mi yudo shida mar sukari ka in gi ich be. Koro mano nyalo kelo gigo, to en important ni mondo ng'i gigo mondo bed ni nyathi dhi maber to imbe idhi maber. Ir kaka laktar molony keum weche mag amine, koro ka ng'ama miyo biro iri seche mopeka, itimo ne nonro ming'iyo pressure ne, ing'iyo sukari ne, ing'iyo ratil ne mar del, ing'iyo yore duto te. King'iyo ang'o gang'o mibotik tiwacho ni ma en high risk pregnancy kata ma en mi ich manyalo kelo midhiero. Okay, so gima kuongo ni kidhi e clinic to wakaw information ni, koro wang'eyo ni in gi igni adi,
kin gi higni matin, kin gi higni mang'eny, koro kin less than 18, kin more than 13 gabich, ko mano bedo a risk matin. Wang'iyo ka in gi tuoche moko, ka in gi tuo mar adundo, tuo mar nyirode, tuoche mamoko manyalo miyi shida no, tuo mar sukari, wang'iyo ka in gi shida no, koso nitie ng'ato ma watni man gi shida no. Wadwaro ng'eyo gik machalo kamago. Kato be wanyalo ng'i, koro wapimi. Wang'iyo kaka iyweyo, wang'iyo kaka adundo ni timo, wakao pressure ni, wang'iyo lach be, to mago gin gik makonyowa. Ka waseng'iyo mago to be wapimo remo. Koro ipimo remo mondo wang'e gik ma tofauti ma nyalo konyi. Kato wanyalo be pimo nyathi, koro wago picha mar nyathi, to mano be nyisowa kaka nyathi dhi. Nyalo nyisowa ni nyathi en otundo growth mar aina mane. Nikech gigi ng'eny mokalo gik mung'iyo gi Dr. Pamela, adwani mondo mi akawa ranyisi achiel kuom ranyisi kikawo lach, idwa dhi pimo lach, ang'o mimanye lach mabiro nyisi ni ma anyalo bedo high risk pregnancy kata ich manyalo bedo kod midhiero. Okay, koro lach wang'iyo ka nitie sukari e lach, nikech mano e gima achiel manyalo miyo wang'iyo ka in gi shida mar sukari. Wang'iyo ka nitie gik miluongo ni protein e lach, nikech protein no be nyisowa ka in gi shida mar pressure, to shida mar pressure no to dhi nade gi organs ni. Koro wang'iyo mano. Kendo wang'iyo ka in gi infection, nikech lach bedo ga infection mayot e mine, kendo yot no medore ka in gi ich. Koro mago e gik ma wang'iyo. Wang'iyo mondo ka wayudo gimoro to mi yath makonyo. Maseche mipimo lach tibong'iyo protein mantiere lach, ibong'iyo skari kaka chal e lach kanyo kod gik mang'eny mokalo. Awinjo kimulo weche mag infections kuom mine mapek, ok ang'eyo kaka mine mapek kata ich nyalo bedo kod chandruok kotenore kod infections. To thothne gin infections mage, Dr. Pamela? Nitie infections ma ok wahero ahinya gin infections makelo fever, nikech ka liet mar del, liet mar del, ka pregnancy to pod tin, to yudo infection makelo liet mar del, to nyalo golo ni ich. Koro en important ni inyiri, ihakikisha ni idhi maber, kendo kin gi liet mar del ti idhi e osuptal chon. Infections machalo infections mar lak be ok ber ka in gi ich, koro en important ni idhi mag lak, en important ni olos mago kapok ibedo gi ich, koso ka in gi ich to iyudo infection no ti idhi mondo laki olosi. Infections be machalo mag kuonde mamine, be onego ng'i ka in gi discharge moro, kata ka pi moro wuok, to nyaka idhi e osuptal mondo check mago, nikech mago be nyalo miyo ni pi mar nyathi wuok chon, or nyathi nyalo biro chon, koso nyathi nyalo yudo infection no. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Pamela e studio, wang'iyo kacha midhierni mag ich. Opimonwa kacha ni kaka ng'ama miyo kapok imako ich ber kineno laktar. Seche ma intiere kod ich ber kidhi ir laktar mondo mitim nonro ng'i ane ni ka en ich mabiro dongo maber koso en ich manyalo bedo kod midhierni. Midhierni gin kaka mage, kaka infections, kaka iwinjo pimonwa, tuoche kaka mag sukari, tuoche kaka mag pressure. Kapo nono ni in jagono mantiere kod tuoche mag lak kata mag dhok. Kwa duogo to biro pimonwa ni tuoche mag lak kata mag dhok nyalo hinyo nyathi nade. Kae to ponono ni onon moyud ni ma in high risk pregnancy kata ich manyalo bedo kod midhiero, en ang'o minyalo timo mondo mi ng'ama miyo onyuol kako winjore e seche mowinjore ka nyathine ngima. Kik isudi nikech kidieny mar ariyo ni ok adwa nobai kata matin. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso go hera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 0722-638-83. Go oda mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge gima waluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Rajan soulmate mara, seche moko awinjo ka gima an ang'e ngimana te. Koro ing'e moinga. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo mar penj laktar wantiere kod Dr. Pamela e studio olony e tuoche mag joma mine. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha midhierni mag ich kod jogo manyalo bedo kod midhierni mopogore opogore. Wang'iyo tuoche mang'eny mokalo kaachiel kod chandruoge mang'eny. Kapok adhi matut ahinya ne wang'iyo kacha weche mag lak. Daktari nonyisowa kacha ni kapo nono ni intiere kod chandruoge mag lak to nyaka los wechego kapok imako ich, kata kapo nono ne iyudo gi seche ma in gi ich to nyaka losgi kaka ich pod medo, kaka ich medo dongo. Ok ang'eyo daktari ni seche ma ng'ato nitiere kod chandruoge mag lak. En tudruok mane ma nitiere godo kod ich kod chandruok monyalo kelo ne miyo mantiere kod ich kaachiel kod nyathi mantiere ich ka. Kin gi chandruok mar lak to chandruok no nyalo donjo e blood vessels ni very easily. Koro donjo kanyo to nyalo dhi nyaka nyathi, nyalo donje remo. Donje remo to dhi nyaka nyathi, nyalo dhi kuonde mamoko, koro nyalo hinyi marach. Koro tiende ni kin gi chandruok go to nyaki dhi e clinic mondo losni chandruok go, ogol infection mondo ibed gi nyathi, ibed gi pregnancy maber. Nikech samoro lak okuot, seche mokuot no entiere kod tutu, wang'eyo gani kama tutu nitiere infection, nitiere kanyo, del dhi chwakore, kaka ni wachonwa kacha ni del machwakore bende ok ber, gimiyo mapek kata matin, nyalo ringe remo machop kuom nyathi, nyalo kelo chandruok. Ninyisowa kacha ni weche mag higni bende ing'iyo kapo nono ni wanyalo wacho ni ng'ato nitiere, nyalo bedo kod midhierni mag ich. Kapo nono ni en nyathi mapod tin ahinya, onyalo bedo high risk. Kapo nono ni higni osedhi malo ahinya, nyalo bedo high risk. Wachake kod joma pod tindo ma higgi pod tindo. Chandruok nyalo bedo mage? Chandruok bedo wach ni chiemo magiyudo, be ka gibedo gi nyathino, be ne gidwaro nyathino, be giyudo infections ma luwore gi kibet gi ng'ato, ginyalo yudo infections go
koro gibedo joma high risk kiasi nikech be pok giti maber. Dendgi pok odongo maber. Dendgi pok odongo maber. Koro ka giyudo ich to gimbe pod gidongo, nyathi be dongo, koro nutrients nyalo bedo matin. Kendo gimbe gin at higher risk mar yudo shida mar pressure ka gin gi ich. Nikech gionge gi pesa, be clinic be wakia kata ka gidhi ga maber mondo ng'igi, mondo wang'e gik machando gi chon to wanyalo konyo gi be. Bende ko gik wach nyuol to nyuol be nyalo hinyo gi nikech pok gitundo kama dendgi pok otegno maber. Koro ginyalo yudo problems mang'eny ka gin gi ich. Seche ma ginyuol ang'o manyalo timore ne gin nikech del pok odongo daktari, dende pok oikore maber, ang'o manyalo timore ka nikech adwa ni mondo mi jowa owinj maber ni kapo nono nitiere kod nyathi manyako ma pod tin kata nyathi manyako ma pod tin maneno chenro ni kapo no mako ich kapod otin higni 10 higni 11 dende pok odongo kar nyuol ka chandruok nyalo bedo ang'o daktari? Nyathi nyalo bedo maduong', koro ka nyathi wuok to nyathi nyalo kwamo, koro kowuogi to ng'ato ni nigi lit mar nyuolo nyathi. Koro kama no timore to nyalo hinyo kama gigolo cho, kendo nyalo hinyo kar lach. Kendo mago gin gik ma dongo manyalo chandogi. Koro mago ko timore to nyaka gitim operation mondo tim kamano. Be nyalo hinyo pelvis gi nikech nyathi be duong', koro nyalo hinyo kanyo, koro gibedo gi tek ne giwuotho bang' nyuolo nyathi. Koro ber ka girito matin, kik gibed gi nyithindo ka pod gitindo kamano. Ibeda research ibeda ng'at maduong' ma dendi dongo maber kaka daktari wacho nikech seche ma pod itin no tuoche kaka pressure bende nyalo gami mayot, dendi pok odongo. Koro ing'eni madini mag del seche ma ichiemo cha to dendi bende dwaro mondo mi odong, nyathi bende dwaro. Koro yudo ka nitiere larruok mag madini mar chiemo. Koro ng'ato achiel nyaka ang'inyre. In kaka ng'ama miyo ma pod tin inyalo yudo chandruok kata nyathi miting'o bende nyalo yudo chandruok ni ok oyud madini moromo, kaeto ok odhi dongo kaka dwarore, kaeto samoro nyalo tho e ich, kaeto inyalo nyuole kata ka ndalo ne podi, kaeto tiende ni en chandruok ma oluwore di ng'eny mokalo. Omiyo daktari wacho ni hori matin, nyathi manyako mibed maduong' moromo ma dendi tegno, koro kata kikonyori e yo makare. Wang'e jogo ma higi osedhi jok ma higi oseniang' kata higi osebedo madongo kod yore mag bedo kod ich, kamar gi bende en high risk. Margi bedo high risk nikech ka ibedo maduong' to ibedo gi shidas moko. Koro shida mar sukari be donjo, shida mar pressure donjo. Koro shida go tiyudo kapok iyudo ich. Ka iyudo shida go kapok iyudo ich to chandi nikech kiyudo ich to mano nyalo miyo shida go bedo marach mogik. Koro pressure no nyalo bedo was kiyudo ich. Luore gi pressure miyudo ka in gi ich, nyalo chando nyathi. Kiyudo shida mar sukari, shida mar nyironde, shida mar adundo, to bedo gi ich be medore gi remo medore dendi, koro miyo gigo bedo gi shida ka gitimo tijegi. Koro ok ginyal timo tich maber. Nyalo miyo gibedo marach. Koro kata kiyudo ich inyo nyironde, inyo adundo, and inyo kaka pressure ni iloso. So en important ni kapok iyudo nyathi to idhi laktar mondo iwuoyo kode. Yedhe be magitiyo godo nyalo hinyo nyathi, koro en important ni mondo yedhe go loki mondo bed safe. Kata kiyudo ich ka nyathi pod ti to ok hiny nyathi. Seche ma ng'ato pod tin iwacho ni dende pok oikore maber mar ting'o nyathi. Samoro kaka higni medo sudo, inyalo wach ni del koro osebedo maduong' ma del obet mayom ma kata ting'o ijno kuom dweche 9 nyalo bedo chandruok. Ma koro ijno nyalo wuok mayot koso. Ich nyalo wuok mayot nikech kata kibedo moti to imbe koro nutrients miyudo nisetiyo kodgi e dendi. Wat nisebedo gi nyithindo before, koro gisekawo nutrients kuomi. Koro en important ni mondo i-maintain lifestyle maber, kendo kionge gi tuoche mang'eny to risk be ok bed mang'eny ahinya. Koro kata kiti ok ni tiende ni kik ibed gi nyathi, but king'iyori kendo health ni ber, to nyalo bedo ni idhi adhiya maber kata ka in gi ich titi.
Adwani mondo mwangi ane chandruok machielo nitiere moko mane waseng'iyo ka adwani mondo mwangi ane wach mar depression kata dang'ni mar paro kod mine mapek kod midhiero ma dang'ni mar paro nyalo kelo. Wachiegni tieko gi wasemulo thoth gi ka Okay, koro depression kata stress kata stress ok ber. Depression mondi kapok iyudo ich to nitie yedhe mitiyo godo monego loki mondo gibed safe kata kin gi ich tinyalo endelea tiyo kodgi. So en important ni mondi dhi kapok iyudo ich ne laktar. Kendo hormones mag pregnancy nyalo kelo depression bedo worse matin. Koro en important ni nyiri ing'e kaka idhi kendo kiki pand gik moko ke laktar kidhi mondo ji obed ka ginyalo konyi. Bang' kisenyuol be nikech hormones ni dok kapok ka gibedo normal koro kisenyuol be mano be nyalo chandi bedo gi nyathi ok en tich matin. Nyaka ing'i nyathino imbe pod i recover koro bedo matek. So en important ni kin gi shida mar depression no tiwuoyo gi ji. Inyalo yudni groups minyalo wuoyo gi osiepeni, weteni koso laktar be to yedhe mitiyo godo be en important ni ikawgi. Kapok wadhi e yweyo daktari, adwani mondo mwangi ane ratil mamalo mar del, obesity kod mine mapek kaka onyalo miyo ng'ama miyo mapek bedo kod chandruok kata kod midhiero ka nitiere kod ratil mamalo matin mar del. Okay, koro kin gi ratil mamalo to mano mi risks nikech mano be chando hormones. Koro nyalo bedo ni matek yudo nyathi kendo wawacho ni nyaki lose weight matin kapok temo yudo nyathi to be mondo hormones ni obed normal. Bedo machwe be nyalo miyo in gi risk mar bedo gi shida mar pressure gi shida mar sukari koro mago medore. Kendo kin ng'ama duong' kamano be ka wang'iyo nyathi to bedo ni seche moko especially ka ng'ato duong' ahinya tek ng'iyo nyathi tek pimo nyathi kech dende ng'eny kech dende ng'eny koro bedo gik matek to be koteri ni golo nyathi through operation be mano be healing be bedo matek. Koro en important bet matek nikech ango daktari? Bet matek nikech chweno bor onge gi blood supply maber. Kendo kama ing'ado no to bedo kama ntie moisture mang'eny koro healing ng'ich sate koro infections nyalo bedo healing kaw seche mang'eny kendo kin gi shida mar sukari be healing be kaw seche mang'eny moloyo mano koro ibedo gi problems mang'eny kin gi ich koro ema wacho ni en important ni mondo idil gi gigo matin. Ing'i ratil mar dendi kaka chalo. Kang'eyo ni ratil makare en ratil machal nade? Daktari biro pimonwa kacha ni seche ma idwa bedo kod ich ere kaka ibiro ng'eyo ni en ratil makare koso en ratil makare. Daktari chandruok kaka mar depression kata dang'ni mar paro. Tiere ga yedhe mathoth ne itiyo godo mondo mi o control kata mi oduok midhiero ne piny. Achiel kuom yore miwacho ni nyalo tim en ka iwuoyo gi ji. Igo mbaka gi daktari ni mondo mi iyud kaka ikonyi. Ponono ni yedhe gi itiyo godo donge ginyalo bedo kod chandruok kuom nyathi mantiere ich ni to ponono ni nyalo bedo kamano en ang'o monego bed ni timo? Nitie yedhe moko ma ok rach gi nyathi to nitie yedhe moko ma rach gi nyathi. Koro en important ni kidwaro bedo gi nyathi tiwuoyo gi daktar ni mano mi yedhe go loko ni kendo ohakikisha ni yedhe go tiyo maber to gibo konyi sa miting'o nyathi ok gibi bedo gi shida mang'eny. Tapa ni magio tingo kaka yedhe mag pressure bende diabetes mago duto te nyaki wo gi daktari mondo mi owil ni seche ma intiere kod ich. Yeno mondo wakaw yeyo kwa duoge kidieny mar adek to wadhi online mondo mi penj Dr. Pamela penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod midhierni mag ich. Kare gik mang'eny mokalo nyalo miyo ng'ama miyo mantiere kod ich bedo kod chandruok. Chandruok ni ok en mar ng'ama miyo ni kende en mar nyaka nyathi moting'e yeni. Kare karatil ni malo mokalo bor nyalo kelo chandruok. Ng'iyo nyathi pimo nyathi nyalo bedo chandruok. Ponono ni nyuolo nyathi ni kokalo e yor yeng'o bor ni nyalo kelo chandruok nikech bor ng'ich sate onge kod remo moromo kod weche makamago. Kikisudi nyakora Mugajuan kidieny mar adek okadwa no bai. This
Valentine's Month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika, Ng'wech marabora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission, riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV, kod Viusasa. Nyakwa Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. I hold that there is sufficient evidence to support the charge of unlawful. I therefore find the command director guilty as charged. Manen Governor ma Kiambu Ferdinand Waititu baba yao kinyi biro twe tok doho yude kod ketho mar mibadhi mar siling $580 e kinde manene apisi. Arising from the foregoing, the Kenya Kwanza coalition is the majority party. As Azimio, we very respectfully disagree. Wan Ropodo kwa od bura ka Speaker Moses Wetangula to nyonore ni kweth Kenya Kwanza ema thoth kata Azimio ng'ur. Wigni mang'eny, joluso bedo ga excited ni mano osekao, okosekonyowa. Anyuola mar Raila Odinga mako wake kar chung' od bura ma Bondo bago alama kwayo ne wuodgi hawi maber e ng'we laro kom mar AUC. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV, ngima en mwandu midhiero mag ich, chandruoge minyalo yudo ka intiere kod ich kod gigo manyalo kelo gi. Wasewuotho ndamo kondamo, wang'iyo kacha tuoche mag pressure, wang'iyo kacha ich ka en moinga achiel, gin rude, kata gin nyithindo mokalo kanyo, ni winjo kacha ni dendi golo hormones mang'eny mokalo nikech nyithindo gi ng'eny. Seche mag ng'eny kama hormones gi bentiere kaka nyalo kelo ni chandruok kaka ng'ama miyo. To ere kaka inyalo fwenyo kata ranyisi mage makineno tinyalo chichni nyaka bedie ni sechako bedo kod
chandruok ranyisi daktari symptoms makata kapo nono ni ng'ato neno ka nitie dala kapok obiro iri mondo mitim diagnosis kaka ni wacho ni ipimo pressure, ipimo skari, ipimo lach, ipimo remo, mago duto te ranyisi magi makineno tinyalo chichi ni to nyaka bedie ni gimoro rach gi ijni. Okay, kin gi ich to yudo ni wiyi rundore to mano ber ki idhi e clinic ka kori rami malit onego idhi e clinic ka pi nyathi wuok onego idhi e clinic ka remo wuok be onego idhi e clinic wich bar be nyaka teri e clinic kendo king'ok ma ok inyal madho pi ok inyal modho pi ok inyal chiemo to ber ki idhi e clinic. Yeah. Wasaya online nyakwar Mogejwang nitiere kod penjo moro amora daktari oikore mar mondo mi oduok penjo gi duto te. Doreen, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Doreen. An gi shida nyoro na manyi to tulo notama. Machiegni iyuda koro. An ga gi shida moro kae ya kae. An ga aonge ga gi nyathi ok anyuol. So asebedo ga gi shida gi thieth mag nyaduo ma be koro tindo tamore. Koro jomoko ne kona ga ni adie family planning mar batni. Ni bang' higni 5 koro ni bang' higni 5 no ni to kagolo sindan no ni tanyalo yudo konyruok. Koro ema penjo ni to ben kamano in kanye Doreen? An kumoro ni Giribe, Migori. Intiere Migori. Ije gni adi Doreen? An 40 kama. Doreen, wacho kacha ni jomoko nyisi osebedo gi chandruok mar ok oyud nyathi. Ang'o minyalo nyiso Doreen nikech gima timore maber ni in laktar molonyo weche mag joma mine. Jomoko nyise, ok ni laktar onyise, jomoko nyise. Nyalo nyiso Doreen ni ber kodhi oneno laktar. Nitie laktar kata e osuptal ma Migori kanyo manyalo konye. Nitie laktar mar mine mani kanyo manyalo konye mondo wuoth kode e sechegi wane ka pod onyalo yudo nyathi. Bro kao wach kuome ong'e ni tuo be nitie gimoro matimore to odhi nade be kata onyalo konye mondo oyud nyathino. Weche mag tiyo gi gik ma ji nyisi ok ber ahinya nikech ginyalo miyi yudo shida moloyo kama intie no. Koro ber ki wuoyo gi laktar kapok itiyo gi gigo. Kaito bende seche mosepimo moyud ni chandruok en ma samoro kata en tubes mobedo blocked, daktari biro nyisi ni inyalo yawe kama, samoro gin infections, ibiro nyisi ni inyalo golgi kama mondo mi iyud konyruok. Mano ema ber mondo odhi ir laktar mondo oyud gigo. Teresa, hello, penj laktar. Gombo wuoyo kodi mang'eny. Machiegni Teresa. Nyecha konyora no mabe. Rusie. Nyecha ngi piny. So anyuolo gi wig 37 weeks. Pero ka nyecha poka konyora to bata konchiel. Nyaka lweta my right hand ok see. Ok no. So kan ja poka nyuol to daktari moro njo nyisa ni nyithindo njo ninde vein moro. Koro nyaka sani this is the 3rd week. Ukayudo kata konyruok moro amora to an gi wingni mang'eny. Kawuotho to winjo mana ne ling'ora e bugo. So lweta no my right hand side ok see. Ageno ni winje koso kiwinje daktari. Ok awinje maber, wacho ni right hand ok ti. Nyocha nonyuol to chakre onyuol sani koro en jumbe 3 bade korachich ok ti. Entiere kod wingni mang'eny makata kowuotho to neno mana ka gima olutore e bugo. Debe ni entiere kod chandruok marang'o to ere gima inyalo tim mondo mi okonye nikech gi jumbe 3 nyathi pod yom bende onego chang mondo mi odhi maber. Mano ber kod dok e osuptal gi pim pressure ne mondo wang'e ni be mano e gimo chande. Chalni nyaka wang'e ni shida ne nang'o, be ne en gi shida mar pressure kano nyuol, nikech shida mar pressure be ok bed kodi mana kin gi ich, nyalo lu bang'i nyaka nyalo miyo batok ti konchiel. Nikech inyalo yudo stroke ka in gi shida mar pressure no. Koro nyalo miyo ibedo gi shida no mar bat ma ok ti, koro korachiel
mari ok ti maber. Be nyalo bedo gimachielo, nyalo bedo infections, koro nyalo nogo dhi e osuptal mondo ng'iye, mondo wang'e ni en ang'o matimore mamiye shida no. Kaito tema teko dhi e siptal ine laktar ma olony e tuoche mag joma mine mondo mi iyud konyruok. Kevin, hello, penj laktar. Omatu de yandu tibin wino kunde mar de ngota ko ka kala mar kisika. Ni ma penjo ne ma frontiere manigi HB ang'wen. To ka en HB ang'wen iyudo ka nitiere seche moko ma pod onyalo bedo nokna moko mabe tin ma nyalo bedo sida mane. En gi tuoche ang'wen to neno en gi spotting. Nyalo bedo ni chandruok en ang'o? Mano koro nyako dhi e osuptal mondo wago picha mondo wang'i ni placenta obedo gi kon mane. Seche moko nyalo bedo infection ma be ochakore, koso nyalo bedo ni placenta en but kama ting'o nyathi yaure. Koro en important ni mondo dhi mondo ogone picha mondo wang'i nyathi kendo wang'i ni placenta no obedo gi kon mane. Chandruok mane ma nyalo biro kapo nono ni spotting ni ok kata remo mawuok ni. Ka ok ong'e malong'o to miyo ni nyalo yudo chandruok mane? Spotting mang'eny no nyalo miyo ni placenta be wuok. Nyalo wuok chon kapok nyathi obedo maduong'. Nyalo bedo ni placenta no umo kama nyathi wuok, koro obo bedo gi shida mar spotting no. To be spotting no winjo lit koso ok winj lit. Koro en important mondo dhi e osuptal mondo ng'ine, ogone picha mondo wang'i kama spotting no wuok. Kendo nyalo bedo infection. Koro ko bedo infection to osechako yudo spotting no kendo en tich matek mondo obed treated. Kiko dhi nyathi kendo kiko inye moloyo kanyo. Remo mora mora mawuok kuom miyo mapek, dakteche mang'eny osewacho ka ni mano ok en ranyisi maber ahinya, mana kaka winjo Dr. Pamela wacho, nyalo bedo ni biero bet kama rach kama nyathi onego bed ni wuok godo. To kapo nono ni entiere kanyo, remo ni biro medo wuok. Samoro biero osechako wuok, nyalo kelo chandruok. Morris, hello, penj laktar. Madam Ruth. Machiegni. Erokamano ahinya kuom puonjo ji maber. Apenjo kama. Wawinji? Partner na en 45 years. So I'm 55. Kawinjo ga ni a woman at the age of 40s nyalo nyuolo nyathi manigi abnormalities. So wadwaro nyathi, koro watim nang'o mondo wanyuol nyathi ma onge gi abnormalities kendo very late at 55 to partner na is 45. Ikelo penjo e sama ber gi daktari makare, daktari marwa mama. Ginyalo timo nang'o mondo mi giyud nyathi nikech 45 wadhi luare korka high risk kocha ni nyathi nyalo bedo kod abnormalities mopogore opogore, ok ang'eyo ka dira nitiere kanyo, ibo pimo na nikech ne milony e weche gi. Ginyalo timo nang'o gidwaro nyathi? Okay, koro gin ji ariyo go ginyalo bedo gi abnormalities nikech en be osekalo the age of 40. Ka wuon nyathi osekalo the age of 40, en be onyalo contribute e abnormalities go mar nyathi. Koro gin ji ariyo go onego giti gi some multivitamins, madini moko ma ginyalo yudo makonyo ji mondo yud nyathi. Kisebedo ng'amoti tisetiyo gi madini e dendi, koro tek mondo nyathi oyud mago. Kata ka pod igolo eggs every cycle, to nyalo bedo matek mondo eggs go bed good quality. Koro ber kitiyo gi nutrients go nyalo konyi to improve quality mar eggs go. Mar tong'. Mar tong'. Koro ber ka gidwaro yudo nyathi to gichak chon gi laktar manyalo konyogi nikech be kibedo moti kamano to ok cycle te migolo tong'. Koro en important ni ka usetemo for at least 3 months to pok uyudo, tudhir laktar mar mine to konyou mondo kata kutemo tutemo gi a bit of help to bro konyou mondo yud nyathi. Hapa ni to gimaduong' ka ani pod ginyalo yudo nyathi. Pod ginyalo yudo ka gichako chon to giwuoth gi laktar. Hapa ni geno nitiere kanyo, wantiere kod simu machielo. Hello, penj laktar.
Hello? Hello. Hello. Machiegni? Yes. Wawinji? Penj laktar? Yes, hello Ruth. Penj odhi nyime wawinji? An iluonga ni Jared. Machiegni Jared? An gi penjo moro, an gi sis na maluwa. But as for now, sebedo ga ka en gi shida mar growth moro en godo e iye. Koro asebedo ga katemo thiedhe ma natere nyaka Migori district. Kanopime to growth no ni neno. But by now, growth no podi ni ania kanyo. Koro last time anatere, daktari nokona ni mondo aduokane picha mondo mina neka that growth still is there. So that growth is still there. Kaka nonyuol dichiel to noketo sindan. Koro I don't know ni problem en ang'o momiyo ok onya chako mako ich kendo nikech nyathi ma en godo already at 8 years. Asetemo konye lakini otamore. Koro nagombo ni daktari kanyalo konye yo manyalo konye godo mondo mi obedi gi kwe, onge gi kwe ode, yani mane momiyo I'm fighting for her to be with peace with her husband. Thank you. Nyaminu be un go Migori? En dala, lakini hata nadak Migori, lakini all the time ma obire thieth, I'm the responsibility mare ma tere daktari. Okay, koro kin gi growth ni ema ok wang'eyo ni en growth aina mane. Onyalo bedo ang'o nikech gik manyalo dongo e ich nyalo bedo mang'eny daktari, koso kamano. Growth no nyalo bedo komolokore, nyalo bedo gima ting'o nyathi. Seche moko fibroids nyalo miyo bedo matek yudo nyathi, seche moko be ok gi tim ni bedo matek. Ntie growth be mar kama tong' chiek. Manyalo bedo gi growth go. Koro en important ni wang'e ni growth no ni kanye. To en ang'o eka wanyalo konye mogik. En muhimu nikech owacho ni laktar nonyise ni go picha mondo ng'i ka growth no pod nitie. Ka growth no pod nitie to dhi owuo gi laktar mondo giyud the way forward. Inyalo gol kinyalo gol mondo okonye mondo yud nyathi. Aneno ka penjo pod ng'eny ka mokalo, to kata kamano adwa ni mondo mimulna mana piyo Dr. Pamela, niere kaka ng'ato nyalo duoko chien thuolo mar bedo kod midhierni mag ich, kata kaka ng'ato nyalo duoko weche mag high risk pregnancies piny. Okay, so en important ni kidhi gi maisha ni to chiemo maber, koro gik machalo lemo, alote ber mondo ji ochamgi, nikech mago ema nigi madini matindo tindo gi ma it's easy to lose kata kibedo ng'amoti. Bende timo exercise beber mondo ji obed kamano. Kin gi tuoche mag sukari, tuoche mag pressure, tuoche mag adundo, to en important ni ng'iri maber. Ikaw yedhe ni konego idhi e osuptal tidhi e osuptal. Kendi chiemo maber, kendi timo exercise ka onego itim exercise no. Ka in gi shida to kik ikaw seche mang'eny mondo idhi e osuptal. And mago konyo matin mondo kik ng'ato yud shida go. Ka in gi tuoche go to kidwaro bedo gi nyathi beber ni iluongo daktari, inyise yedhe ni iloko kapok ichako temo yudo nyathi, mondo kiyudo nyathi to yedhe go ok chand nyathi. Kaito bende kaponono ni higni pod tin ahinya, ate matek mondo miriti, mondo midendi obed motegno, dendi obed moromo maber eka iyud nyathi. Kaito bende nyalo temo mondo miyud nyithindo chon ka higni pok odhi ahinya, ponono ni gik moko timore makoro ndalo sedhi to wuoth machiegni kod laktar thuolo pod nitiere ni nyalo yudo nyithindo. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Kod namba mar simu kinyalo miyowa? An iyuda Doctors Park, an based Nairobi kae, koro an in Parklands, ntie building miluongo ni Doctors Park, an on 5th floor, koro ng'ato nyalo tunda kanyo. Anyalo miyo gi namba na 0741 438
293 mano number mar office koro unyalo gocho kanyo bende unyalo reach on WhatsApp and available. Erokamano ahinya. Amor kendo duko ni erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro penj daktari chaki puonji ogandawa. Anyalo biro. Wamor mokalo. We appreciate. Erokamano. Ne daktari marwa Dr. Pamela waduoko ni erokamano makende ne jogo picha mawa wantiere kod gi studio ne jogo mochung' ne weche mag duol kachiel kod taya erokamano mang'eny. Ne director na erokamano ahinya Ubado kachiel kod producer na Perpetual Koth Nyameja. Maduong' moloyo in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori 1 2 3 nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno Oriti Masani. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Rajan soulmate mara seche moka winjo kagima anang'e ngima natai kori ning'e moinga Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call
and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachana. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waduong ne polisi. Yes, ayuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mumi TV. Morenyi kwa Ramogi kama na nyako mkitera Mugi TV ka une wang sai chindo maromara ngichuelo bange sadeke bush jo piny to brogo baka gi Honorable Joyce Bensouda Osogo menja od bura ma Homa Bay wabro winjo ni to gipango nango yuarok nitiere od bura mar Senate to gi od bura mamalo bende e wach mar ni ngano manigi kwith mar thoth e od bura. Speaker no sengado ni kwith mathoth en Kenya Kwanza madhi ataro gi chik mane do golo kuro brogo kode baka mondo nyani to wechigo de chalo nango mbele ka wantiri ka gi Belinda Phillips men nyar Gema Kala kaka jaloko marwan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakuar guok ocha pesa nagi weche manyien mawango. I hold that there is sufficient evidence to support the charge of unlawful. I therefore find the command directed guilty as charged. Manen Governor ma Kiambu Ferdinand Waititu baba yao kinyi biro tue tok doho yude kod ketho mar mibadhi mar siling milion 580 e kinde manene apisi. Arising from foregoing, the Kenya Kwanza coalition is the majority party. As Azimio, we very respectfully disagree. Wan bropodo kwa od bura ka Speaker Moses Wetangula to nyonore ni kweth Kenya Kwanza ema thoth kata Azimio ng'ur. Wigni mang'eny joluso bedo ga over excited ni mano osekao okosekonyowa. Anyuola mar Raila Odinga mako wake kar chung od bura ma Bondo bago alama kwayo ne wuodgi hawi maber e ng'we laro kom mar AUC. Kamano jotend migepe Musalia Mudavadi oyango ni mana pisas mathoro wuotho gi jatend piny emodhi e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia e yiero mar jakom mar AUC. Oyango ni oganda jo Kenya mamoko makwan gi odhuro odhi kendgi giwegi ma piny owacho kochudo negi. Kaka Lydia Okeyo leronwa, Mudavadi oyango ni jatend piny Kenya William Ruto dhi chopo Ethiopia chieng' tich ang'wen. Ka odong' mana ndalo adek kende to ibago yiero mar jakom kuku mar riwruog pinje Afrika AUC, oyangore ni kwan oganda jo Kenya modhuro osechopo e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Ne keto wang'i e yiero no kendo ochiwo sir ne Raila Amolo Odinga ma bende laro komno. Jatend migepe Musalia Mudavadi oyango ni mana kwan ma jatend piny wuothogo pile ema odhi Ethiopia e lo piny owacho. Ka kwan malo modong' to chopo kendgi giwegi ka gitiyo gi yoregi giwegi mar chiwo sir mowinjore ne jalar komno Raila Amolo Odinga. The level of anxiety and patriotism is very high. The Kenyan delegation is the standard delegation, which is normally led by the president during a summit like this. But there are so many Kenyans who, out of their own pocket,
and their own commitment have come into Addis Ababa to show in solidarity with our candidate, Raila Odinga, and to also show patriotism. There are some who are even coming by bus because we border Ethiopia, and we thank them for all the support and for the enthusiasm they're showing in support of Kenya's candidate. Mudavadi oyango ni jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro chopo Addis Ababa tich ang'wen mar telo ne kweth mawuok e pacho ka e siro Raila Amolo Odinga e yiero makamano. President Ruto is expected here to lead the Kenyan delegation. He arrives on Thursday. They'll have their sessions on Friday as head of state level, the summit level. And then on the 15th, we enter the final stage where the election of the chairman of the African Union Commission shall be elected. Mudavadi bende opo Raila Amolo Odinga kaka jatelo moro more gi komno kaluwore gi midhiero masani okako pinje mag Afrika gino mawacho ni dwaro jatelo mani kod ndhathe kendo ni kod chia mar kelo kwe kod arita ne pinje Afrika. There are very, very urgent issues to be dealt with. The crisis in DRC, the crisis in the Sahel region, the hotspots that we are seeing in other parts of the continent require urgent attention. And therefore, it is absolutely essential that the outcome of this summit produces the renewed leadership, the new leadership for the African Union Commission. It would be very unfortunate if this summit ended without a conclusion on the electoral process. We have urgent matters, critical matters as a continent, and therefore firm leadership is needed. And this is why Kenya has presented the candidature of Raila Amolo Odinga. Ponono ni Raila Amolo Odinga okao komno. Thuond weche mabiro tele listi mare en neno kaka inyalo chung lweny manie piny DRC, loso weche mag ohala mar kelo yuto gi ber ne oganda e pinje mag Afrika gi mamoko. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jakom tend riwruok mar pinje mag Afrika Musa Faki Mahamad ogo riti ne lemono bang' tiyo kuom thuolo mar higni 8. Faki mane otimo romo mare mogik kod kuku mar duol matayo tije mag AUC olero ni odhi wuok e tichno tarik 15 dweni mondo jakom manyien midhi yier ochak tich ayanga. Walter Nyabaga nigi ler mar wachni. Twak mare mogik kaka jakom kuku tend riwruok mag pinje mag Afrika mane otime log tich mar AU e boma maduong' ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Jakom mar AUC Musa Faki Mahamad mawuok e apisi ogoyo riti kaluwore ni thuolo mare apisi orumo bang' tayo lemo mar jakom AUC kuom thuolo mar higni 8. Speaking to you, Excellencies, Honorable Ministers, members of the Executive Council, I had, over the last 8 years during my 2 terms, the feeling of always belonging to the central body of our organization, the Executive Council. This club of Ministers of Foreign Affairs, which I had the honor to chair just before my accession to my current position. Musa Faki Machad ne omako lemono kowuok tarik 14 dwe mar adek higa mar 2017. Faki e koro koni owuok e apisi tarik 15 mar dweni ma en ngeso mabiro kendo koni ok nomed kata ndalo achiel e apisi. Musa Faki okoni otiyo mano mondo jal moyier ngeso manyien ochak tich chieng' wuok tich. I wanted to say farewell to the members, better late than never. Distinguished ambassadors, I want to say thank you to you all. Romo mane okelo kanyakla kuku mar tayo tije AU e romo mar 46 bende ochiwo thuolo mar rwako ajenda mokalie e romono. Gisani Musa Faki otelo romo madhi nyime mar ndalo 2 mayiero menyo commissioners madhi mako lemo mag migepe e kaka mar pur, uchumi kod dongruok, somo, gedo kod teko, weche mag siasa kod arita kwe, kanyakla kod weche mag thieth. Ali Yusuf Mahmud Majibuti bende ne nie romono kaka jakanyo mar kuku tend tayo tije mag AUC. Kochopo chieng' ngeso, Raila Majibuti
delighted to end my term along with you. I will cherish a fond memory of your commitment, your openness, and your constant availability. I would also like to present in meetings I have not always been able to participate, which I certainly regret. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Anyuola Raila Odinga mako wake Isakwa mayudore kar chung' od bura mabondo kawuono ne oketo alam makende mar oro ne hayo maber motelo ne yiero mar laro kom mar AUC ma ibiro tim ngeso tarik 15 dwe ma wantiere ni. Alam no ne obagi e kanisa mane otelne kod kanisa mar Anglican ne obago par wuon Raila Makango ka Jaramogi. Kama bende ne gikwayo oganda Luo mondo dikre kata bedo ni gin kod geno mathoth ni Nyasaye biro loyo ne Raila Odinga lwenyno. Joko wakgo bende ne okwayo oganda duto mapacho kae mondo med lemo ne Raila nyaka chieng' yiero matimore ngeso. Next time. Wach manyalo miyo jo Kenya kachako gi Sakwa kama donje piny Luo ni waduto wariwore alam makende ne Raila Molo Odinga. Wadembre uru kik wabed gi ilo moko maonge tiendgi. Kik wabed gi pakruok. Kwachalo gi moyanyo kata oganda moko. To maduong' en ni walam ne Raila Nyasaye mondo yud gini. Wabed gi dhok mopogore ng'wasebed kawan go. Wadembre kwarito gini. Mondo landi ko wan wawe ni Nyasaye. Tend ma joluo kao. E pi maraye jakom kodwaro kom ni en a very good trend. Unego wabolre nyim Nyasaye, walam Nyasaye nikech Nyasaye machiwo telo. So higni mang'eny joluo osebedo ga over excited ni mano osekawo ok osekonyowa. Omiyo alama wan go kawuono, alama nyoni Kisumu, alama nyocha ni Orange House, mana alama wabedgo wadhi kode nyaka giko. Jo Kenya koro ikwayo mondo chul omenda ma dwe ka dwe e bwo okumba mar thieth mar SHA kaluwore kod migawo mar thieth kuom jo Kenya milion 19 mosendikre e bwo okumbano mana ji matin ne milion 4 kende ema chwalo chudo ne agulu no endo. To kaka Simpros Okinda leronwa, ma komedore kod gope moheo bilion 30 ma sirikal ni gode e bwo okumba machon mar NHIF, mano osemono chenro mar SHA tiyo maber. Kwan jo Kenya mandikore e bwo okuma mar thieth mar SHA medore pile ka pile, kata kamano thoth joma osendikore ok chulo omenda ma dwe ka dwe monego dhi e aguluno. My last question is regarding SHA. Kuom jo Kenya maheo milion 19 mosendikore e bwo okuma mar thieth mar SHA, koro mana jo Kenya milion 4 kende ema nenore ni chiwo chudo maggi ne okumbano. The number that has taken means testing stands at 3.3 million, but the number registered is close to 19.4, so we really want to urge you to undertake the means testing process and contribute your fair share, because we are talking of social health insurance where we are supposed to shield each other by each one of us contributing according to our means. Director Matthew Patrick Amoth lero ni kaka sirikal gintiere kod kwan oganda maonge nyalo ma sirikal biro chudo negi ka okwayo counties mosekawo ting' mag joge bende mondo chak chudo. We have a database of the elderly, orphans and vulnerable children, and those with disability. And what we are proposing is that we can be able to consolidate this. Also, indigents are supported by the various county governments. For example, Muranga County has already paid for about 30,000 or thereabouts indigents, and we are appealing to the other counties to be able to aggregate their numbers and then work together with SHA to be able to pay for their premiums. Kopogore kod kwan matin mar oganda machude bwo SHA, migawo mar thieth bende chur kod gowi maromo bilion 30.9 ma okumba machon mar thieth NHIF ni godo ne ute thieth. E wi omenda ni migepe mopogore mag sirikal ni kod gope moyo bilion 25 ka migawo mar thieth dwaro mondo gichul mondo duok godo piny gope ma sirikal ni godo e bwo NHIF.
Ewi gowini, migao ma jotije piny owacho ibando silings bilion 15.5, migao mar arita ibando silings bilion 1.6, ka migao mar thieth owuon ni kod gowi ma silings bilion 8.4. We acknowledge that there is a debt that has accrued throughout the years, and as a ministry, we are looking, we are advocating, we are also engaging Treasury to ensure that the debt gradually reduces so that our healthcare facilities are well equipped, well capacitated to offer services to all. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Bensouda kod nyawadgi ma Kisumo Ruth Odinga oyang kaka mago matiyo maber kipimo gi jood bura mag counties mamoko. Ma endi kaluwore gi report mar kambi timo nonro mar Infotrack manokawo pach jopiny mar fwenyo kaka jood bura mag counties, jood bura kod senators osebedo ka tiyo. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero nowachni. Ne en report manochiw tok nonro kod kawo pach jopiny kuom thuolo ma dweche 3 chakre dwe mar 10 nyaka mar 12 higa mokalo. Lipodno manoyang kod kambi timo nonro mar Infotrack onyiso ni jood bura mag counties makaluwo timo maber kendo osegoyo kang' ahinya. Jaod bura ma Homa Bay Joyce Bensouda okawo namba 2 gi 46 tok Maina Njeri ma Kirinyaga gi 52. Rose Museo mar Makueni bende noyudo 46, Ruth Odinga mar Kisumu kod Rael Chepkemoi mar West Pokot noriwo namba gi 43. Lipodno bende oyango kaka jood bura mopogore osedhach ka Babu Owino mar kachung'od bura ma Embakasi East nokawo namba 1 kaka jaod bura matiyo matek moloyo gi 72, kiluwe machiegni kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro mane nigi 71. Joseph Simiyu mar kachung'od bura ma Kabushai kod Mbui Robert mar Kathiani duto ne nigi 62. Gadhoni wa Mushomba, John Waluke kod Peter Salasia mar Mumias East noyudo 61. E counties makaluo, jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nokawo namba 13 kuom jood bura duto pachoka, kiluwe gi Ochieng David mar Ugenya kod Ivo Bara mar Kabondo Kasipul duto e namba 19. James Nyikal mar Seme kod Okelo Jared Manyando nokawo namba 25. Mark Nyamita ma en jaod bura ma Uriri ne namba 30, ka Samuel Atandi kod Paul Abur nokawo namba 43. Koloso, jaod bura ma Uriri Mark Nyamita wacho ni twak makinde ka kinde gi jopiny osekonyo kachung'od bura mare chope rang'iny mamalo. Mokwongo wadhi mwasum paro mar japiny, kwasesumo paro koro kwakete program. To wakawo time bende mondo watim waluwo projects wa mondo wang'ini onge project mochaki ma ok rum kata ma pod odong' nus. Kichako titieko midhi miyaw. Kendo quality mar tich, workmanship, bo wa make sure ni nitiere malo. Japiny be samoro dwano neni e gweng' ka intiere ka en gi penjo moro to nyalo neni. Kato bo warumo kodgi. Iyudo ni ji nigi tabu sana e wach issues mag chulo ne nyithindo be school fees from high school ka gidhi nyaka mbalariany. Tiyudo kendo ni ji onge tich. Yudo kendo ni ndeche bende richo Nairobi kae. Pi bende nitiere gi problem. But ka in jatelo moseyier gi jopiny, nyaka ibed jatelo mong'eyo ni nyaka tine jopiny. Ing'eyo gimomiyo noyieri. Korka kore, jaod bura ma Kasipul mayudore kaunti no ma Homa Bay Ong'ondo Were olero ni nitie chenro mopogore opogore ahinya to mag somo ne nyithindo maonge nyalo makonyo jodak mag gwengego. Basari omiyo warang maber mogik nekech wan waketavo committee pa polling stations ma vet the needy. Koka biro kwang'iyo maber kendo wa make sure ni equity nyathi ka nyathi moro amora yudo somo masasa.
kaachiel kod jopuonj. Ywak I know the soldiers that were received to assist us. Mar skul primary ma St. Joseph Ombo kama bende ne yawo klas manyien ma jopuonjre mag junior secondary school. Nyasi mano tele kod director mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyiego mokom jokanyo executive mar somo wacho ni somo ni osechako mako yo makare. Jakomruok no ma jotend sikunde mag primary e kaunti ma Migori Daniel Okelo ma bende en japuonj maduong' mar skul primary kaachiel kod junior secondary mar St. Joseph Ombo wach ni midhieche mane gineno ka otende kod somo mar CBC koro dok piny. All over the country, the government osetemo monyalo kendo nyithindo nitie gi kuonde ma gisome. Wan gi nyithindo 320 classes wan godo moromo gi asat now to wabro gombo no chako medwa achiel. Okelo wacho nitiyo kod riekni mamoko kaka mano matiyo kod mokom jopuonj mag sikul primary e puonjo jopuonjego mag junior secondary osekonyogi e duoko piny nok ma jopuonj e junior secondary. Wan gi jopuonj 6 kendo wachako wamedo 6 moko mowuok e primary section mar degree holders. Kata bedi mokom jokanyo e sekta mar somo wach ni piny owacho osego okang' maber mar keto somo mar CBC ma otegno. Ne wayango ne skul mathoth pod onge kod gige somo moromo ma oting'o laboratories kaachiel kod klese. The challenges mantie ma pod waneno en laboratory, but one schools ma are very close to senior secondary schools watemo mondo watim practicals e skunde machiegni kodwago. Hatujapata nafasi ya kuwajengea nyumba ya maabara. Kwa hivyo swala la kwanza ni maabara. Swala la pili ni dimbwi. Wanafaa waogelee. Hawana hilo. Director mar somo county ma Migori Jacob Onyiego wacho ni piny owacho osegero klese buora mag junior secondary e county ma Migori ka wacho ni kata mana gedo mag laboratories ma isiro kod CDF bedo koro dhi nyime. We have 635 junior schools in Migori County, and as we speak today, we have 671 classrooms that are being done either by the national government through the support of the World Bank or through the support of the money that the government gives through capitation to our institutions. Onyiego wacho ni nok ma jopuonj bende en gino ero ma bende koro piny owacho koro ng'iyo. There has been accelerated process of teacher recruitment for purposes of addressing the issue of staffing in the junior school. And even in the last recruitment that was done, emphasis was laid on recruitment of science teachers to address that area. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi yuyo moro machuo kod weche manyien bang' dakika matin anu kuseorote mar 2:6 Ramogi TV Trevor Imore asekete mana kae kaka enda rito twak kan Karen ka akwayo ai maber ne baba suta setero ka fundi kaka pile ma Benta Charles ero ka wano Benta njilal no kanyi morning Ramogi TV Imore Trevor sani no ne aguambo nguono ma Nyasaye obed gi jota mabiero kuom tho mar wuon gi Mosainya e gweng' ma Game ma Fred Osuru kan Dandora ero kamana ahinya. An Lawi wuoda Dori an Renya amor gi chenro mar Ramogi TV to timo mos kuom tho mar Asentas wuon Adala Mosainya. Trevor ya moloko en mana Raila Amolo Odinga kende Nyasaye olochne mondo yud loch ma Fidel Castro iluongo no Odhiambo Rambo ka Kanyadoto ero kamana ahinya. Odhi yumoro machuok waduogo bang' dakika matin aneno ka nitiere kendo William Nyadawa ken kaka Mega wacho na mor gi weche manyien Oimore to lakteche to nego yud ratich gi serikal otim tije mondo thieth odoge kare. Wacho ni mos makende ne ji tema neno Ramogi TV. Ero kamana ahinya William Nyadawa kani kaka Mega waduogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya.
How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika, Ng'wech marabora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission. Riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV kod Viusasa. Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso hera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar kelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 07223-638-833. Go oda mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lo. Mogo timo maber even in dry areas nikech en drought resistant. Koro mogo timo maber thurwa ka. Mogo ok dwar mbolea. Kendo kama mbolea nitie ok time maber. Odwaro kama mbolea ne tin. Kanya ma mogo time maber. Kamoro kacha nigi mbolea mang'eny. Done kaka moke odongo dhi malo sana. Inyalo ni kodongo dhi malo kamano to tiende to bet tin. Kapok ibedo gi paro mar pidho mogo to onego bed ni iko puodho. Ikuongo ipuro puothino maber kabisa. Mo bed mayom. Timanyo koth mogo. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki-hit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Warwako kendo ni doho ma Milimani oyudo gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu, jaode kaachiel kod jotije mamoko machon mag kaunti no kod ketho e buch mibadhi mar chiwo rak mar loso apaya kokale e kambine owuon moting'o omenda maromo $588,000. Jang'ad bura Thomas Nzioka kane loso e kinde ng'eto mar burano wacho ni Waititu kotudore kod jaode kaachiel kod mane en jatend migawo mar apeyni e kaunti no e kinde telo mare ne otiyo kod otese mabandia e yudo rak mar loso apaya, kendo bang'e ne gitiyo kod pesago e yoregi giwegi kokalo chenro mag kambine owuon. Doho kata kamano owito oko ketho mar luoko omenda kaachiel kuom ketho mane odonjne godo, kendo chiko chiwo kum ne gavana kod jogo duto mane odonjne gi odiechieng' makiny. Count 2,
first accused person and Saika 2 estate developers of accused person guilty. Count 3, first accused person and Saika 2 estate developers limited guilty. Count 4, first accused person and second accused person and Benvenio Delta Hotel guilty. Spika mar od bura Moses Wetangula oyango Kenya Kwanza kuom thuolo mar ariyo kaka kweth mathoth e od bura taro mar chik mar doho mamalo. Wetangula olero ni Kenya Kwanza nigi jood bura 165 e kinde ma Azimio nigi jood bura 154. Wach mano omiyo jood bura mag Azimio wuok oko mar od bura kendo singo mar dhi e doho mar kwedo wachno. To kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ng'eto ma kamano nenore kaka tem mokwongo ne osiep manyien e kind Azimio kod sirikal mar Kenya Kwanza. Jo od bura mag Kenya Kwanza ne obedo gi nyiero mogik bang' spika mar od bura Moses Wetangula duoko ne giringo mar riwruok mar Azimio ne oyudho e dhogi odiochieng' manyoro. Mana kaka ng'eto mare ma tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2022, Wetangula othir ne riwruok mar Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura ma ok riwruok mar Azimio kaka doho mamalo ne ong'ado. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members, computed by adding the membership of the Orange Democratic Movement, Jubilee Party, Wiper Democratic Movement, Kenya African National Union, the Democratic Alliance Party of Kenya, the Kenya Union Party, the United Party of Independent Alliance, and the Movement for Democratic Growth. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members, computed by adding the membership of the United Democratic Alliance, the Amani National Congress, Ford Kenya, the Service Party, the National Agenda Party of Kenya, the Grand Dream Development Party, the Democratic Party, and the Chama cha Mashinani. Ataro kod ng'eto mare mokwongo, Wetangula oyango ni jo od bura 14 mag duond buche mag UDM, Maendeleo Chapchap kod Nopeu, mane owacho ni oriwore kod Kenya Kwanza e ng'eto mare mokwongo, sani koro ochung' kar kendgi, wach ma ok kwed kod riwruok mar Azimio. That as at 11th February 2025, the Pamoja African Alliance PA, Maendeleo Chapchap MCCP, United Democratic Movement UDM, and the National Ordinary People Empowerment Union NOPEU are not members of any registered coalition or coalition political party. Ngamatek konyono kwesimeru. When a strong man steps on your mother's pipe, you tell your mother to remove her pipe. That philosophy acted when my mother, in the generation of my mother. In my generation, if Angamatek onyono kwesimeru, you point at the eyes. You point at the eyes of Ngamatek, respectfully. So, Mr. Speaker, I want to say that today, you are Ngamatek. Ngamatek is the strong man. You are stepping on my mother's toe. But I will respectfully tell you, Mr. Speaker, that I don't agree with you as a strong man. Ng'eto makamano omiyo jo od bura mag Azimio owuok oko mar od bura kendo singo mar chwalo ng'ur margi e doho mar Court of Appeal. To kendo court nowacho maler ni gini en gima ji decide sama ji odhi e yiero cha. Ok ni speaker ema biro lande ka. Luwore gi numbers mane wayudo seche ka. Ok chiwoke diere ka. Omiyo timo gima rach, timore ka gima kore Supreme Court of Appeal. To Court of the High Court, ma judges adek obet. Mo ong'ado bura. Kene muchako chung' ng'ata chielo overrule ji adek. Ok inyal wacho ni gima ne koto oseng'ado iketo ni jobunge yalo mondo loki. Mano onge. Miyo gima spiko timoni otugo. Jalai kweth jod bura manok Milly Odhiambo oseyo Wetangula kod Kenya Kwanza kuom chayo doho ka owacho ni koro en gima oyangore ni onge osiep e kindgi kod sirikal. Nwari osiep mondo wakony Kenya, mondo wakony jopiny Kenya, mondo wadhi nyime kaka piny achiel. To kana oparo ni nwari mondo waketh chike, kare noriwore gi joma richo jogi oketh chike. Wan kaka riwruok mar Azimio wasere ni wachni dokot. Wan ni court en kaka chiwo uamuzi tiyo ka koto kochu mongo ni stay home
bende oboke ni chalo nying jobura mag komiti mochung'ne tayo chenro mag od bura. Ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mar yango Kenya Kwanza ka kweth jood bura mathoth e od bura nyalo chiero liet mar siasa e od bura kaachiel kod yiengo hera manyien e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Mas kwa kanyo to koro wadachomo piny mar Ethiopia Addis Ababa kuma Seth Olale nitiere mondo mionyiswa ni weche mage mosebedo katimore kanyo. Kweth mar jood bura mathoth osechopo kanyo. Winjane ni Seth Olale wacho nang'o kanyo. Seth Olale oimore wuor mama neno ka intiere piny mar Addis Ababa kanyo. Ano ka chapni pod nitiere ng'eyi kanyo. Gino ni winja maler. Ang'o manyien kawuono? Trevor Mbija winji to kikipenja mangen lakini Trevor sanito warito Raila Amolo Odinga mondo ochop Addis Ababa Ethiopia kai lakini apart from that one Trevor earlier on we had a meeting with an inter-ministerial meeting that brought together the Executive Council of the Africa Union. This was just part of 2 days event that usually the heads of state summit here at the African Union. What came out from that 6 commissioners are going to be elected. So this part of the commission, Odinga, Richard Mani from Madagascar, and Mohamed Ali Yusuf from to head. So the commissioners, as part of this particular commission, will be elected the 49 representatives of the African countries that have sent the through their foreign affairs ministers. Now, after that particular election tomorrow, it's game on for Saturday, where the heads of state summit, about 35 presidents and other representatives, are talking about prime ministers and and other designated and appointed head of governments will be casting their votes secretly to vote who will replace the outgoing chairperson, Musa Faki, who addressed the Executive Council of Ministers, Africa Union, here in Addis Ababa, Ethiopia. Koro mano timoreka Trevor Ombija to session no. It was well attended by Kenyan representative there in that particular session, who was the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Ombija. Sete no kama na winjoke gino wakika tuwadhi mbele wachacha kizungu Kiswahili doluo gite lakini kavuka wei monde dheo gini yoze chakore saadi ingeso ten one multilingual mana dir to ombolo ni goye nango jaduo ngen secret ballot koso yo to dhi chakore saadi ingeso Seto mbulu ni dhigo nango en secret ballot koso to dhi chakore sa adi ngeso. Mano Seth Olale hapa ni koro chali ko winjwa maler lakini wabrogo kode mpaka kendo bange wadhi yoro moro machuok mana kaka wacho one multilingual but obro bedo kana Addis Ababa kanyo Ethiopia nyaka ching ma mbulu mar jakom mar UC ogo chakre seche mochakore no nyaka seche mang'orumi koro kikidhi mabor ahinya wadhi yoro mana matin waduogo bang' dakika machuok. Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank.
Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ano kadwa kata luongo nying ng'ano kata matin. Ni an kulo wat kaur, onge gima ng'ato nyalo panda. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kickbay. Madonja ne weche mag tuke ni riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF ochopo winjruok gi kilepe mag lig maduong' ni kochopo tarik 31 dwe mar abich higani, to lig ma pacho kae onego bed ni oserumo. Okang' ma kama en mar chiwo thuolo ne jotugo mibiro yiere Harambee Stars mar ikruok ne tuke mag CHAN madhi timore dwe mar 8 e piny mar Kenya, Uganda gi Tanzania. E romo gi jotend kilepego, jakom FKF Hussein Mohamed olero ni Kenya kaka weg pacho ka nyaka bed gi dweche 3 mag ikruok ne tugo no endo. Kenya oketi e Group A kod Morocco, DR Congo, Zambia kod Angola. I know we've had a lot of challenges over the last couple of years. The clubs have been struggling on matters sponsorship, on matters to do with the officiating of the games. Lately, we've also seen a lot of issues around hooliganism, and I would just like to give the confidence to the general public that we have had a very good meeting, and this is our commitment from the Federation and my personal commitment from myself and the team that we will hold each other's hand and support each other until we succeed. I want to say that as Premier League clubs, we are happy for this meeting that took place today at Kandanda House, and these are the issues that the President has promised us that they will take care of them. Hooliganism, the same, we discussed about it because that is the only way we can bring more sponsors on board. As you know, we only have Azam as a sponsor for this Premier League club, and with the new office coming in, we need to bring more sponsors. So when we work on hooliganism as a clubs, we are also advised that we need to have some civic kind of education to our fans. Bas wawe kanyo wantiere kagi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa ka Nyasaye yie to biro duogo kendo saa 3 mondo go mbaka e buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wanere saa 3. Welendo tho mar Pastor